Sekta ero mano mar gedo pachoka en mano mabende wachore ni dongore kabisa katika mano nitiere mana kwana matin ma joma mine ma nitiere kanyo. Gino mabende ogwedho godo en bedo koda achiel kuom atamalo adek kende mag mine miwacho ni nitiere e sekta mar gedo ma pachoka mano kanyiru injinia kata midusa Joy Mata mabende nitiere studio ama Kisumu obo bedo ka watwa kode e chenro mar mine wacho kwa loso kode mar bedo ngama miyo e sekta no ero mar gedo kanyakla kod gin tije mage ma joma mine nyalo mako e sekta no mano kanyero bange e chenro marwa mar mine wacho. Kopogore koda mano wantiere koda weche mopogore mabende waiko ni kawuono ka e pao siasa ilaro ni kazin en mar ngaja thumoro no wero ni mano kazinde mane gima jo siasa sani endi laro ka ing'iyo siasa mabende gore pacho kendi. Weche maomiyo pek gin mage. Watu wengi waliporomokea na ukuta ambao walikuwa na jimba maini. Ajali ile amekuja Takwel, wanawake mtu moja yuko na wanawake 5. Hiyo watoto yote nani nasika. Jiangweno witongimagi kama Moka Beach yudo thieth toklo sienyore muumoge e kar kunyo mula e county ma West Pokot. Watu wa pwani msipoungana na Wakenya wengine tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko sahihi. Sirikalo makumutegno ni jopiny kikwak siasa magakwede e kinde makweth maketo sirikal tesre to singo gole telo jatend piny William Ruto e yiero mahiga 2027. Ne wayiere ni document no ondo duok ne executive mondo losi. Kuom hawi marach executive no kowinjo wachni omiyo negi kila document no kako chalo no kako rach no e assembly. Budget mabalang mar ariyo mar county ma Migori pod kuomo mokerot kata bed ni ne okale kod od bura ma Migori. An kanyakla kod jaloko marwa Wilson Ochuka orwako e weche gi manyien mago imore kwa kwayo mondi bed kodwa nyaka giko mare. Warwako kanyero tudruok mari kodwa kokale mbui magwa mag tudruok mano kanyero e Facebook, YouTube, kanyakla kod TikTok. Kala imarwa en mano mar 2-3-6-0-0. Jiangweno witongimagi kama Moka Beach yudo thieth toklo sienyore muumogi e kar kunyo mula okinyi makawuono e gweng Makaron County ma West Pokot. Mayo kelo ichwang kowuok kuom jogweng masani wachore ni laro kar kunyo mulano. Wengi waliporomokea na ukuta ambao walikuwa na jimba maini. So kiwango hiyo nikasikia pia kuna baadhi ya watu ambao wanatoka pia eneo letu ya Pokot North, hao ndio wengi wamekufia pia pale. Jodak Makaron mayudore e gweng ma West Pokot nigi ichwang mamalo kaluwore gi masira ma oweyo ji 4 ko wito ngimagi jogo mane kunyo mula. Sia leo ajali ile amekuja Takwel, wanawake mtu moja yuko na wanawake 5. Hiyo watoto yote nani nasika? Nani nasika? Nauliza nyinyi serikali nani nasika mtaweza? Amuwezi? Usiku wa manane jana watu waliingia hapa kwa gold mines kwa kutafuta gold, na in the process wakafunikwa na hizo gold mines. En ichwang kaluwore kod kambi moro mosebedo ka kunyo mula e gwengni ka jopiny bende donjo kanyo gotieno ka weg kambi osewuok mondo gitem hapgi kaponi gidhi yudo gimoro matin. Ya leo anaingia usiku kwa maana anaona kreda, mchana anakataa. Kwa maana greda iko anafanya kazi yake. Sasa ile greda ameenda ndio watu naingia. Anachota atinachota mchanga, anachota nini kitu amekuwa mbaya. Ya greda anakuja kuchimba na sawa sasa amekuwa mbaya, anawacha. Hakuna watchman anaweka hapo. Na ile na kuchunga watu. Sasa na wacha hapo. Sasa watu sasa watu ile sasa nasema watu ya greda watu imetoka watu sine kwenda kuchimbe. Yuak maduong en mar laro mula miyudo kanyo ka ji wuok e gwenge nyaka Mogo Touch kodgi gi Karaya chuo koda mon. Karaya nakuja kuangalia mtoto yangu nakasikia iko pande hii. Mimi nasema wacha mimi kwenda kuangalia hao.
sangine yangu waiko uloi likuwa na kwa msuri si yangu. Karaya watu waling'ang'ana ati inji yangu, wengine nasema hapa ni inji yangu, mpaka watu na uwana. Iko ngine amevunjwa mguu, iko ngine amevunjwa mkono kwa juu ya pesa. Kwa hivyo nyinyi serikali mukalie chini, hii magreda hatutaki tena. Jalup County Commissioner ma West Pokot koro kwayo jopiny mondo olu winjruok mane obedo gi kambino mar kunyo mula mok kwalo donjo kar kunyo mula no e chuny otieno. Kwamba wakekuwa na heshima. Wakati huyu investor alikuja kuongea na community hii ya upande wa West Pokot hapa Turkwel, kuna vile waliagree mambo yao na kuna vile walikubaliana kwamba watachotea wamama mchanga nje ndio tuepuke na maafa ambayo watu wanaweza kuingia shimo na kuleta mporomoko. Hata kamano, jodakora moni kambino nyaka chung tich gi sani mondo masira kod ywaruok madhi mbele e gwengego orum, ka County Commissioner wacho ni nyaka rid chike mag kunyo mula e gwengego. Serikali mukae chini, mufukuze hii vitu. Tunataka serikali apunge makrede yote. Hiyo watu aende na hiyo biashara, hatutaki tena. Ameletea hasara mingi. We need to streamline the controls of mining in this area. We need to sensitize the community to be cautious every time they go for mining. Kaweyo mano watimo mosne masira motimore no ero e weche mag siasa ni jotend kweth maketo piny owacho tesre okwayo ganda mapacho kae mondo oriwre kanyakla mar golo jatend piny William Ruto etelo e yiero maduong' mabiro ka giloso e limbe margi e gwenge makadho wadh nam chumbi odiechieng' makawuono. Jotelo go kotele gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende oseyo jatend piny magi wacho ni nigi akwede mag dhoudi ka dongruok bende giwacho ni ichwalo mana e gwenge masire lwedo. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Hi cousins, hi makuzo. Elimbe e gwenge makadho wadh nam chumbi. Jotende kweth maketo sirikal tesre pod medo bie seyo ne piny owacho. Unajua huyu Kasongo alikuwa nakataza mimi kuja hapa Taita Taveta. Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parasteto 250 parasteto 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila. Kotele gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Jotelo go seyo chenro mag piny owacho magi wacho ni okosekelo lokruok ne ngima oganda mapacho kae. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe kwa watu ya jamii yake. Amepanga 150 million. Na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yesa. Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu. Ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndio matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term. Sisi tumeshikana. Tumesema kutoka kule Western. Jamaa ameuza viwanda zote za miwa. Ameuza Nzoia Sugar, ameuza Mumias, ameuza Miwani, ameuza Chemilil. Amekuja paka Nairobi, ameuza Bomas of Kenya. Bandari hii ya Mombasa, ako analenga macho kule bandari ya Mombasa inaenda. Hata ile port ya Lamu inaenda. Watu wa pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left. Haki ya Mungu. Gachagua oseyo jotelo manigi ich lit kalure kod tiyo machiegni gi jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kasi yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Kalonzo Musyoka korka kore opoyo rowere mag Gen Z kuom bedo roteke. Komedo ni duond bura mar Wiper bende biro loko nyinge mar miyo rowerego luor makende. Hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto tarehe 25 mwezi huu.
siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana. Ma elimbe marge mokuongo bangri rock marge. Kalimbe ni makadhodh na mchumbi. Kamugai mar ODM Raila Odinga nitiere gimbi. En mano ma ineno kaka siasa mabiro tedore motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Makuzo mko. Sharon Ongao, Ramogi TV. Komachielo eni jalup jatend piny Kithure Kindiki kod kweth mare manotimo limbe kaunti ma Machakos olombo jopiny mondo kik chik itgi e weche mag kweth maketo piny owacho tesre motelegi kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Limbe mar Kindiki Machakos en masiro dongruok mar joma mine kod rowere e yore mopogore opogore. Kaka Judith Omondi lero kopogore kod moko kuom jotelo e kaunti ma Machakos moriwo senators, jatend kweth mathoth e od bura mano Kimani Ichung'wah bende nochopo romo. E kar chung' od bura ma Masinga, kaunti ma Machakos, jotelo masiro sirikand Kenya Kwanza ka otelnegi kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ochopo mar chiwo sir mar dongruok ne joma mine kod rowere ka wang'ni thumo wuok yare siasa mag kasinde nyaka e siasa magoche. Jotelo ma oteno Kithure Kindiki ne owuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mtu ya kuota tama ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Wakamba tupewe heshima. Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya sisi ni in-laws. Hata mimi nashangaa mjamaa mzima. Wewe unatembea ukisema ati rais ni one term. Wewe si hata wewe uangalia wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini. Sasa wewe ulikuwa quarter term na unaongelelea wengine. Na nyinyi wacha niwaambie watu wa Masinga. Mtu akisema ati Ruto ni one term, wewe usijali, ongeza tu more. Akisema one term, unasema one more term. Ka Kithure Kindiki tosa yo maokalo kweth maketo sirikand Kenya Kwanza tesre maoko ni osebedo ka wuondo jo Kenya kendo nyayo mana lwenje maka kod kacha. Watu wanatembea huko wamejaa kiburi, wanatangaza sijui nani atakuwa rais, nani hatakuwa rais, nani atafanya term gani. Mimi nacheka tu naangalia nasema sasa hii ni nini? Kuna mtu anajua mambo ya 2027? Si viongozi jamani wafanye kazi ile iko sahihi? Si mambo ya 2027 ni ya Mungu? Alafu una watu huko sijui nini. Sasa nani alisema si lazima mtu afanye tamu 20? Nani alisema hivyo? Kiongozi ukipatiwa hata kuongoza siku moja, fanyia wananchi kazi. Hiyo mambo ingine wachia Mungu. Okoni jo Kenya biro timo yiero makare kasa mari yiero chopo kasa ni to okoni owinjo tich dhi nyime kendo dongruok komi jo piny maonge ywarok kata matin. Siasa ya Kenya sio siasa ingine inafanywa nchi zingine sitaki kutaja. Ni ngumu kwa sababu wananchi wamechanuka, mahitaji ni mengi. Ile maneno inahitajika kazi kubwa na kazi ngumu. Sio kazi ya watu wavivu, watu ovyo, watu ya ukabila hapo na watu wa kulalalala na kungojea wasifiwe wapigwe makofi ati kwa sababu ni watu ya kubwa. Hii inataka bidii. Watujui wanatuonanga tuko kwa TV. Wako na madharau mingi, madharau. Acha wakati ya kampeni ifike, tutawamalizia asubuhi na mapema. Ikinde limbeni jalup jatend piny elo sirikand Kenya Kwanza otimo singo mar tieko nderni mamoko, chwalo lai mar sitima e nengo mar bilion 1.4 kaachiel gi gero chirni mamoko 15 kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. E county ma Migori ni budget mabalang marario kata supplementary budget tu mar county no pod kuome omokerot kata bedni ne okale kod od bura ma Migori banga chiel ko moganda e county no ndiko barua ne jaga budget mondo kik puodhe ko wacho ni nitiere gik mathoth ma ok ni kare e budget no. Jafom marwa e county ma Migori Jojuma ne giler mathoth.
Tarik 19 mar dwe mar abich mar higa bura ma Migori ne okalo bajet mabalang'. Mar ariyo, kata supplementary budget 2 mar bilion 12.1 ma bende nitie kod medruok mar omenda mar milion 459 ewi bajet mabalang' mokwongo kata supplementary budget 1 ma nitie kod omenda maromo bilion 11.68. Kata bang' od bura ma Migori kalo bajet mabalang' mar ariyo, bajet ni pod kuome okwamo e rot bang' jaga bajet tamore puodhe kawe kod ywak ma ogol kod achiel kuom MCA e od bura ma Migori mane ondiko barua kadwaro mondo bajet ni koro chungi ni entiere kod chochni moko. Ne wabedo piny ma wang'eyo ni it is true ni majority will have their way. To their way no must be within the confines of the constitution. Omiyo ne wabedo piny ma wacho ni ber mondo wandik ne the control of budget. Kawa list a number of things manokwa yie godo. Kao kalo kuom barua mondiko da pis majaga budget ne jatend migao no mar omenda kaunti ma Migori tarik 30 dwe mar abich mar higani. Jatend migao mar omenda e kaunti ma Migori dwaro mondo kodwok penjo kako omenda mar bilion 1.44 oketi tenge ma chulo gope ka lipot maten kaunti ma Migori ne ochiwo ni kuom gope maromo bilion 1.94 mane kaunti ma Migori nitiere godo e kar dwe mar auchiel e higa mar 2014 maromo gope bilion 1.22 ne ochule ikomenda mar 2014 nyaka 2015. Gino manyiso ni gope mane odong' koro romo milion 703. Omiyo no one list a number of things ma kwano moko go ma watero ka COB wapenje ni kapok e kadho kendo yie ni mondo budget ni oti to yie mondo county executive odwokwa e weche mwaresgo. Jaga budget bende wacho mokuom gigo magidwaro mondo kote migano mar omenda e kaunti ma Migori koro keteler en ywak mogol kod MCA ma oting'o gope ma onego chul chendego mag dongruok magedo maggi ok ne rumo. To wayudo ka nitiere jogo mane nyinggi ne nitiere e supplementary 1 mano se chul te yudo ka kuro gol nyinggi. Nitiere projects mondik ni proposed projects. Onge rieko ma project mobedo proposed mapoko tim nyalo bedo pending bill. MCA Manoth Kademo Limo Bonyo men achiel kuom jokanyo mag kamiti mar budget e boma ma Migori wachne diere ni budget mabalang' mar ariyo ma kaunti ma Migori ne okale od bura kata kamano entie kod penjo mathoth. Kaka committee members ne wayiere ni document no mondo duok ne executive mondo losi. Kuom hawe marach executive no kowinjo wachni omiyo negi kela document no kako chalo no kako rach no e assembly kendo kane okele assembly nikech assembly ma wan godo en assembly ma samoro nigi luoro mang'eny kabisa kuom MCS ma oyiero omiyo nokale kamano. Lipot mogol kod migao mar omenda kaunti ma Migori kata kamano wachni wechego mane ondiki kod achiel kuom MCS ne jaga budget ka otende kod budget mabalang' no ok gin adieri kendo gisendiko barua ne jaga budget ka gichiwo ler. Ten migao ni wanimo kuom gigo eko ma iwacho ni dwaro chul ni to ok ne otim gin miriambo ka dieri en ni thoth gine otime iko omenda mag 2011 kod piny owacho mokalo kendo gisebedo gope ma osebudho kuom kinde. George Juma, Ramogi TV, Migori. E sigana mar budget ma wanono kawuono en ni piny Kenya koro ikore ne budget mar omenda 2025-2026. Kata kamano ywak osebedo mang'eny mokalo e kind oganda kaluwore gi ng'eto mitime osara jotich. Ng'eto go gin kaka mago kumba mar thieth SHIF manochako tich dwe mar 10 higa mokalo kod ng'eto mar ute manengo gi olor kata housing levy e kind mamoko. Efinya kidi lero mathoth ng'eto ma ji chudo ma jo Kenya koro ing'ado e osachgi. Ne thoth jotich pachoka mor mar giko dwe ka ng'ato yudo osara mare koro lokore kuyo mosmos. Osara mosebedo ranyisi ma tich matek koro pong' kod ng'eto mopogore opogore. To an aneno ni mondo wayieuru bajedni nikech chien kanyo wasebedo gi bajede maricho. To pod Nyasaye otelonwa wayora ayora. Wan joko nyanam wang'iyo gi yoro. To sani makoro mbadi ni kacha to wawinje kaka wuoyo nokoni ok obi miyowa gima rach. Jokama ok wamiye uru nafas mondo miyo wanena gima gilosoni mondo waneno ber kata rach. Actually, I have a lot of belief ni jogi dhitimo nade gidhi
timo some changes kalure gi situation mantiere go sani. Ineno ka there's a lot of challenges ma young people are going through. To an kuma dira dier and get a lot of trust and hope ni jogi timo some changes into it. Ng'eto maratamala 2.75 ne okumba mathieth mar Shif, ng'eto maratamala 6 ne omenda mag rutaya kata NSSF, ng'eto maratamala 1.5 ne uto manengo gi olor, kod osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich kata pei gin moko kuom gigo mosekelo ahinya ywak e kind oganda jo Kenya. Ma en oboke mar chudo mar Karina Chieng'. Nying mok mare maradier. Yuto mara Chieng' dwe ka dwe en shillings 30,000. Kata kamano, ng'eto mitimo dwe ka dwe mar NSSF romo shillings 1,800. Ng'eto mar omenda mar thieth Shif romo shillings 825. Osuru ma sirikal ng'ado jatich ka jatich ing'ado shillings 732. Kamano mar ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 450. Omena duto ma Chieng' dong godo tok ng'eto romo shillings 26,193. Ne jal mayudo sara mar shillings 50,000, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 3,000. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich en shillings 5,845. Ng'eto mitimo ne okumba mar thieth kata Shif romo shillings 1,375. Kamano mar ute manengo gi olor en shillings 750. To ne jatich mayudo sara mar shillings 100,000 dwe ka dwe, omenda ming'ado mar rutaya en shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado en shillings 19,812. Omenda mar okumba mar thieth ing'ado shillings 2,750. Kamano mar ute manengo gi olor ing'ado shillings 1,500. Ma opogore gi ng'ano mayuto mare romo shillings 500,000. Ng'eto mitimo mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado romo shillings 134,712. Ng'eto mitimo ne okumba mar Shif romo shillings 13,750. Kamano mitimo ne ute manengo gi olor kata housing levy romo shillings 7,500. Pogruok makama bende nenore osach jatich mayuto mare romo $1,000,000. Wirani ng'eto mitimo mar omenda mar rutaya romo shillings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich romo shillings 293,496. Ng'eto mar okuma mar thieth Shif romo shillings 27,500. Kamano mar ute manengo gi olor romo shillings 15,000. Kaluwore gi jalony e weche ndiko jotich Gershon Katieno, ng'eto mitimo e osara thung'o jotich wirani oroch ahinya nyalo margi mar kungo. Oketho saving culture nikech koro iyudo ka pesa ma ng'ato dong' godo koro nyaka ringe dhi e bills mokwongo. Nitie joma ni chulo rent, nitie joma chulo mortgage, nitie joma chulo kuonde kamoro ma ng'ato dake, weche mag school fee, weche mag wuoth, weche mag chiemo. Koro by the time ma ng'ano tieko chulo gigo to seche moko iyudo ka moko bende oringo at negative. Koro manyiso ni onge gimo modong' kabisa en gi gowi. Ji odak adaka kamiluongo ni hand to mouth. Koro hand to mouth nero nyalo ga gemo stress kaluwore gi gope ma koro ng'ato donje, nikech kapo ni ichudo gope michaki ichulo bills ni miolo gowi, to kanye ma koro weche mag stress ko chako donje matin kaluwore gi kaka gowi ma ng'ato ni godo oko. Ng'eto mar omenda mar rutaya kata NSSF ma ochuno ni kambi nyaka chiw marom gi mar jatich ne jatich ka jatich. Katieno wacho ni osechuno thoth kembe pachoka chungo chenro mane gichiwo ne jotich kaka chiwo mich ne jotich matimo maber moloyo. Tiere gik moko ma koro niyudo ka employ nyaka ng'adi. Inyalo yudo kata ka nitiere allocation moro noket kata mar motivating staff or appreciating them, kata awards moko, allocations moko manyicho keti mondo me ka apart from salary ang'o kendo kaka inyalo boost moral mar employee. Koro yudo ka kembe moko nitie nyocho chuno gi nyaka gidwok mago chien kata gigol gi agola kabisa mondo mi gineni giluwo wach ma sirikal oketo mar compliance nero. Achiel kuom yore mag konyo gayo chandruok mar paro e kind jotich, Katieno wacho ni en chiwo puonj e wi kaka ng'ato nyalo chano tiyo gi osara mare dwe ka dwe kaluwore gi yuto mare. Bende omedo ni kembe nyalo neno ni onge pogruok maduong' e kind osara michulo jotich, kachiel kod jiwo jotich riwore kod riwruoge saga makonyo e kungo omenda. Ji onego bed educated or enlightened kaka ginyalo tiyo gi pesa.
en gima wanyalo neno ni onge ngufu, but en gi ngufu nikech ok ng'ato ka ng'ato ng'eyo tiyo gi pesa moyudo. Koro onego wa amplify financial literacy. Kembe sana sana ka kambi timo maber to giseneno deductions mabende o impact on the pay slip. Ber ka gitimo gimoro manyalo luongo ni salary harmonization. Koro ka ng'ato nyoche yudo gande 130,000 modhigo dala, to kaluwore gi deductions masani gi gik ma obiro gi, maybe koro pesa no nyocho dok chien to 27,000. Koro kambi nyalo harmonize, nyalo temo through internal salary increments mondo o make sure ni at bare minimum ng'ano odoge 30,000 moro manyoche entiere chande. Mana ng'eni luwore gi yuto mar kambi. Kata obedo ni ng'eto ma dwe ka dwe mitimo e osach jotich konye dongruok ma piny. Ng'eto ma kamano kipimo gi omenda ma jotich dong godo machwalo ngimagi. Pod jotich wacho ni okromre. Efi Nyakide, Ramogi TV, Nairobi. Lipon no iromar Efi Nyakide mabende terowa e yueyo mokwongo e weche manyien mago mag oyimore. Sama wida insa kende ni siasa dhi bedo mateka nyime kae kendo liet osechako idho malo kagiki manyien iwacho ni to angono Haiti mano dhichako mana futo mano otinero mar Samuel Owida. Machielo mabenda neno kende kokale Facebook page mar mano Father Peter Jwango Rono iwacho ni ler adua e Uyonga Village wa mor kodi ahinyero kama na inya Steven Otiwa mwalimu bora iwacho ni bende itudri kodwa kentiere Sindo e Suba. Alfred Obonyo nyakwar Nyarombo mar Katito waneno weche manyien yonero makare kabisa kendo wa mor kod Ramogi TV. Jared Otima Ramula Kabondo iwacho ni ibende iluo weche gi kentiere Athi River. Lucy Kaboka intiere Koliech iwacho ni Koliech kendo news donjo ni maber kabisa. Kama chielo en mari makwodi Nyaseme wacho ni chopo na makare kantiere Uyoma Owimbi. Ero kama na inya kum ote mare kind ote mathoth mabende medo mana donjo kendo wadhi mana yueyo machok ka waduogo koda twak marwa mar mine wacho kikidhi mabor. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty. Family will help you. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
digital. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nonro mar jolony e sekta mar gedo yango ni mana atamalo 3 mar mine emanie sekta no. Katika mano atamalo 13 mag kembe gedo gin mag mine. Atamalo 15.5 gin contractors, ka atamalo 17 gin jomiluongo ni quantity surveyors. Kawuono chendo mar mine wach wan tiere kod achiel kuom atamalo 15 man gi kembe gedo pacho ka. Mano Joy Mata makawuono go kodwa mbaka etiyo e sekta no ma thoth ji neno kaka mano ero mar jomachuo. Oimore Joy ka intiere studio marwa ma Kisumu. Wagoero kamano ni yudo thuolo mar bedo kodwa e chendo ni mar mine wacho. Erokamano ahinya. Machiegni kabisa. Wada mana ni mondo wachaka ilerwa ni to ere kaka ni donje e sekta ni mano mar gedo, ere kaka ni dhi mibedo midusa kata injinia. Moko kapok adhi mabor, adwa goyo erokamano ne jo studio mag Ramogi kuom thuolo ma gimiya mondo adhi awuoye awach achiel ariyo adek. Namba ariyo adago erokamano ne mbunge marwa madonjo 2027 Silas Ouko nyaka Kimba mano tuda gi jo studio momiyo kawuono abiro bedo ka. Namba adek kendo mogik agone erokamano sirikanda ma en chuora mo ogonye koyo malichni mondo abi alalra kodu. Nadonje e gedo kata sekta mar engineering, kendo nabedo gi hera kata nabedo gi chuny mar donje gedo ka ne an e form 2. To gimomiyo nahero mondo adonje gedo en nikech e higa 2012 ne wan gi jogedo kata contractors manosiko nam Fangano, wan nyachula nyam Fangano, kendo ne gisiko ma githo e nam. To achiel kuom gima naparo ni nyalo konyo mondo ji kik med katho e nam kata ka bedo ga jali mag nam en mondo ger daraja mayambita ka dhi Fangano. Koro gi pacha nawacho ni kwa bedo gi daraja ni to nyalo konyo mondo ji kik tho e nam kanyo. Koro adhi kendo ang'iye skul ni ang'o manyalo somo mondo abed gi nyalo kata abed gi lony mar gero daraja. Te kamane kaka na yudo ni civil engineering ema konyo ng'ato mondo obed gi ujuzi mar gedo. Koro kamane kaka nadhi matieko high school madonjo University Jomo Kenyatta University masomo engineering kendo sani an contractor. Mano ber, erokamano ahinya. To ere kaka osebedi nyalo mana miyo matin ni to experience mari tiyo e sekta no ero osebedo nade e higni gi duto? Well, experience mara osebedo maber kendo marach. Osebedo gi berne kendo gik maricho e iye. Anyalo wuoye achiel kuom berne en ni iyudori ka in ng'at achiel, samoro kidhi manyo tich tiyudo ka in ng'at achiel, koro kokalo kuom agupo kata privileges moko ma ng'ato yudo ka imiyi priority kata imiyi first chance mondo ikaw tije. To ka diye gik maricho, mokwongo ji mang'eny ok oyie ni ng'ama miyo nyalo tiyo tije mag gedo. Koro iyudo ka kitgi gin gi kido marach kodi. Gineno ni
iyudo konego bed ni itie mjengo ka. Anyalo rawe kata anyalo wacho achiel kuom jok ma kata jogedo mosenyisa ni an gi dhako dala. Onge kaka anyalo ya dala ni awinjo weche dhako to kendo achako abiro ka tawinjo weche dhako. Koro iyudo ka kitgi gi jok mamine mochung' ne tije kata contractors ok ber. Namba 2, changamoto maseyudo en arita kata safety. Iyudo ka jok moko kok gidwar tich kata kok gitiyo ni maber, kitemo nyiso gi temo kwero gi. Onyisi ni onyalo kata negi kata onyalo kata ini kata onyagoyi. Koro arita no yudo ka maisha ni bedo threatened kata nitiere threats minyalo bedo ni kale. Namba 3 kendo kuro masekale kuro mogik. Nitiere jok ma koro idhi manyo kuom tich especially jo sirkal. Kidhi gi wuoyo maber to koro kochopo kan koro ni tich koro donje lweti. Ginyisi ni wabi waroma ne corridor machielo, waroma ne hotel machielo mondo wamed wacho wechegi. Tiyudo ka gidwaro mondo gilos kod josiep kata gidwaro mondo ginindre kodi koka gimi opportunities mag gedo. To mano changamoto ma an aseromogo kabisa, kendo samoro nyalo yudo ka gino nyalo keto chunyi ni dwa dok chien kata dwaro mondo iyae, lakini nasetimo yiero gi pacha ni abro chung' tir kendo ok abi yie mondo ng'ata ogola e gedo kendo ogola e raticha mar gedo kendo timo gima kare. Joy, ng'eni wach ni mogik no. Manyalo wacho kapok atieko. Mogik manyalo wacho kapok atieko en yudo ka nitiere jok madwaro mondo gimi kata gigoni contract e bei mapiny nikech gineno ni kaka ng'ama miyo in ibro kawo gimoro amora ma gimiyi. Koro gidwaro mondo ka en dichuo to ginyise bei mamalo, to koro kochopo kari to gidwaro ni in kawa moro amora moket kanyo. Koro mago changamoto madawuoye. Erokamano ahinya. Ing'eni wach ma bende koro iwacho jogo eko ma bende dwaro romo kodi e corridor gi bathe. Mendi report ma bende Women in Real Estate nogolo mawacho ni 94% mag mine mantiere sekta mag gedo nitiere kaka irocho ratichgi yo ma bende wacho kamano kata sexual harassment. To omedo ni mana 3.9% kende emago report. Wang'iyo ni 94% irocho ratich to mana 3% kende ema chwalo lipod. Akiani ibende ntiere kaka isechiwo ng'ur mari kata yuak mari ne akwede machalo koda mano kata rocho go ratichi. Jae nyamera reporter migone ng'a. Jok migone gi report gi eweg wach. Koro ng'a ma didhi miyua gire. Ine manyaka michung kati iamua mondo iwere gi tijno imani machielo. Koro onge ng'ama diringire mondo inyisi. In fact nitiere sama social media maga kana uwe wechegi ng'ato nyisa ni to lakimany konyruok kuom mine kata jok moko ma mine ma tiye sekta. Tiyudo ka ng'ama miyo nyisi e wang'i niya wan bende wakale mago, in be nyaka ikala kendi mondo ine kaka isudo mbele. Nitiere jok ma kata tuo ni nembni mondo manyalo konyi mondo imedri. Koro gini en luen ki ma ng'ato itimo yiero no kendi ikedo gi jogo kendi. Ma ing'eni en peka ahinya. Wanya wacho ni kuma intiere kaka Joy Matasani intiere koda kambi mari. Nitiere mine moko ma bende nitiere sekta no kaka wach ni jogo matiyo tije lwedo ido ka giting'o kite kata giting'o pi gisombo pi mano e area mar gedo. Wang'wa wege aweya ni mane kaka gik moko nitie. Ang'o konyruok nyalo wuok kanye ne mine? Ano kawacho ni waweya ok ni wach weyo, den wach weyo dana aseweyo. Lakini ok awach ni waweya, awacho ni wadhi mana mbele gi kedo, kendo wadhi mana mbele kwa manyo jok mabeyo manyalo sowa kuonde ma ginyalo sowa nikech adieri aseromo gi joma beyo. Ok dawach ni ji te richo kata ji te dwaro mondo giketh ratichi. Nitiere joma beyo kendo nitiere jok manyalo yie mamak lweti makonyi mondo iyud tich e yo makare. Koro jok ma mine ma in fact mine ma ting'o kite kata matimo tije lwedo gin changamoto ni kendo ok ng'eny ahinya. En ng'ama ochung' ne tich ema dichuo ok dwa neno ni ichung' ne tich. Ok odwa ni telo, ok odwa ni golo duondi. Wadhi mbele kwa sudu kwa manyo jok mabeyo manyalo konyowa mondo wadhi mbele. To Joy, dibed ni midhiero makamagi kata challenges makamagi ema bende ni kale momiyo ichako kambini owuon koso magi bende pod iyudo ka intiere gi kambini owuon?
atieko mbalariany na donja straight into contracting work. An donja direct ma register kambina nikech mano gima nadwaro e chunya ni mondo abed gi kambina kendo abed kirelezo ne nyiri moko ni kidwaro timo gimoro amora inyalo donjo titime. Koro an onge office moro amora kata employment moro amora manasetiye. Nan gi mijingo mar donje e weche gedo. Koro dawach ni nakale moko momiyo nabiro koni mae kara mar tich mae fashion na gimaero mar timo. Erokamano ahinya Joy Komano. To mana ka wadhi mbele en ni sama koro wang'iyo sekta ni gi kwan mar mine matin ma nitiere, in kod kambi ni ma intiere godo mano JM Solutions, ang'o midwaro ni mondo ikel e sekta ni mar gedo ahinya mano mabende inywako godo joma mine e sekta ni? Gima daher mondo akel mokwongo ka donje sekta mar gedo nayudo ka nying contractors rach, kata nyingi pod rach nyaka sani. Iwacho ni contractors gin wakora, contractors kwelo, contractors timore nade. Sama kama nachake gi nyinga cha nawacho ni owara. Wach warruok kelo bedo ratiro gi tich. Daher mondo akel ratiro e tich kendo bidruok e tich ma kitiyo gi ng'ato titiyo kode e yo makare kendo e yo ma straight maonge kona kono. Koro mane gima daher mondo amedi ni mine be nyalo tiyo tijegi kendo ginyalo tiyo gi bidruok kendo ginyalo tiyo gi ratiro mar tich. Mane gima daher mondo amedi e sekta kendo industry mara. Erokamano ahinya. Wadwa bende ni mondo wanywak joma mine. Iwacho ni kwanu tin kata nondo mabende abenda asomo wacho mana ni un mana tamalo 3 kende mag jogo mantiere sekta mar gedo. To idwaro ni mondo orwak joma mine bende e sekta ni. Lakini nondo ni bende medo wacho ni joma mine ng'iye ka gima matich matek magima ok wanyal nyalo. Inyala ne wuoya negi joma mine kata matindo madiher mar donjo e sekta ni? Gima daher mondo anyis mine en ni gini en gima wanyalo. Ka dhako nyalo rito nyathi matin kata nyalo rito dala ma nadwa mondo achiw ranyisi ni gimomiyo wach ni chuo nigi chuny moro ni nyiri ok nyal donjo e sekta ni. Ng'ama dichuo nyalo we nyathine gi ng'ama dhako to rito ngimane to te to twang'o suto biro go e graduation kong'e ni nyathine no ritne ng'ato no pidhe kano tuo no tere osiptal. To kochopo kar chung' ne tije mag gedo ni mine ok nyal. Ka en ng'ama nyako ting'e ni in gi rieko kendo yiero weche kwano, biuru wamakru lwetwa mondo wadonje sekta ni. Nikech ing'e ni samoro wuoyo kendi, duondi kendi giwacho ni go koko. Samoro kidhi wuoyo gi clients gi kidhi manyo mondo ibed gi negotiation maber gi nyisi ni mido ero wuoya. Biuru mondo wanywak tich mondo waduto te wadonje sekta. Onge gima tek. Ka ng'ama miyo ng'ama nyalo nyuol, ng'ama nyalo puro puodho, ng'ama nyalo kata lupo, nyanam walupo nyaka mine lupo. Biuru mondo wadonji, mondo wati, mondo walar tijegi gi chuo. Joy, aneno ka ng'ato duoko wachien kuma ni wacho ni contractors nyingi gi rach, to odwaro ni mondo ilera ne to tiji contractor hie tiji kaka Joy mata hie en mane itima ng'o? Tija mokwongo kambina iluongo ni JM Structural Solutions. Kambina deal gi weche udi. Wagero plan mar ot, wagoro ni odi, wamiyi gimiluongo ni bill of quantities, wanyisi ni odi ni idhi gere gi pesa makama. Kata wamiyi gimiluongo ni material schedule. Manyiso ni magi material midhi dwaro mondo iger go odi. Bang' mano wabire site watimo gimiluongo ni setting out. Wachielo kata wagoro kuma wadhi gero kanyo to wakunyo to koro wachako gedo, watiyo gi koro jolwedo wa manage kaka materials donje site. Wasomo plan mondo wa ensure ni gimogore otas ema koro dhi wuok e site wuon. Koro basically wadil gi gedo from otas nyaka kifungu midhi yago dot. Mano e gima watiyo. Erokamano ahinya. To gin thuolo mage machielo mantiere ne joma mine e sekta ni mar gedo mano kopogore gi kaka mari mitimo no. Rang'ini en sekta maduong' kabisa. Thuolo mage kendo mabende nitiere? Thuolo mag
mang'eny ne wase ni sechako kiwacho nitie jok matimo quantity survey, nitiere jo survey wuon, jok mabiro nyisi ni lobby ni nitiere kaka otulore gi koni kata owimore gi koni kama e kaka onego iket plan ni. Nitiere kata jok ma uso materials, jok ma nigi hardware stores, nitiere jok matiyo gi kembe maloso materials, maloso simiti, maloso walling materials. Gedo ni gigik mang'eny. Ng'ama miyo nyalo donjo kamoro amora, lakini anto awacho ni wadonjuru wabedu contractors. Ok anyal wuoyo ne jok US gi jok mamoko. Donjuru wabedu contractors, wakauru tijegi kanyakla. Iwacho ni tije nitie, ikwano manero ni kani donjo ni ng'iyo daraja nero mambita. Masani bende koro gere en mano maber kabisa. Sani affordable housing mabende nitiere, ang'eni seti affordable housing chel kuom gima nitiere Kisumu, weche mag expressway, SGR ge, magi mana moko ma tije madongo dongo mabende timore pacho ka mag gedo. In gi kambi mari, gin kaka mage ma inyawacho ni isetiye? Gisani to tich maduong' masetiyo en tij affordable housing ma Lumumba. Magere 16 floors mag affordable housing Lumumba Mwaloka Kisumu wa. To en tich maduong' kabisa masetiyo. Kane pok agero kanyo, tase na chako gi gero chief offices kaka Uya, Marusinga chiefs, nagero administration block Uya, agero chief's office Mfangano wa, segero residential house kata uteji projects matindo tindo makal kod kacha kuonde masebedi to lakini project maduong' masetimo kendo matimo sani en affordable housing. Erokamano, aneno mana moko kuom ote ma wayudo kendie. Janet Ouko iwacho na mora ahinya gi miyo motegno, wacho ni mine nyalo. Ka Simon Ong'we wacho ni neno Ramogeno makare kenda amor kod Joy. Amor kod miyo no kuom kaka Orlando nwa tije. Penj nago, samodhi tiyo kamoro, otiyo gi pesa ne eke chule bang'e koso kanyo kore timo nade? Jael, sani bada podok lach ahinya. Podok anyal tiyo tije, kasto ni abro rito mondo chula bang'e. Chudo chak. Gisani katiyo, to atiyo, atiyo for the week tichula bang' week achiel, kata ichiwo down payment, teko kakoro adhi mbele gi tich. Gisani bada ok lach moromo, madaka ugo tich, ne atiyo to ekoko buchula bang'e. Podi mateno. Erokamano ahinya. Machielo nyisa mano nyakwaro dira comedian amor kodi, Joy amor kodi kendo puoch gi pak mondo iyude. Anasetiyo kodi miyo majaratiro kabisa. Owacho ni otiyo Lumumba, ma aparo ni achiel kuom jogo eko mabende utiyo godo kanyero. Mana ka watieko Joy, wachni mogik mabende inyalo jiwo godo oganda duto te gi kaka winjo bende ni gi miyo joma mine luor e tich. Wachna mogik, mokwongo, miyauru tije, miuru JM Structural Solutions tije. Usiku wacho ni nyiri ohero gik manono, kwanza nyiri mojo beyo kan kama. Ni ok gidwa mondo giti matek, gimanyo sponsor, gitimore nade. Kawuono kora abiro, dhako motegno, dhako mobaro buk, maelewa gimotimo kendo gimosomo. Jowinjo na, miyauru tije, and I specialize in residential construction, I specialize in structural works. Goro gi gedo, miyauru tich. Namba 2, dawach niya, paro moro ni mine ok nyal no, mano koro ng'enyo okanyal force ni uwe paro kamano. Lakini adoma na medo jiwo niya, kiutero nyithindu mondo som engineering gi, ng'e maler ni gibiro wuok oko kae, to magi e kuonde ma onego bed ni gidonjie. Koro kin janyuol in gi geno ni chieng' moro nyathini biro somo engineering, chak loko pachi kendo ing'e ni mine nyalo timo gik madongo monego kaka uparo.
Erokamano. Wach madaer moda aweugo. Erokamano ahinya. Iwacho ni ng'ama miyo ber mana gi pesa ne e ofuko ne kendo mano e gino ma imanye. Erokamano ahinya Joy Mata ma en jata tije en midusa kendo jata tije mar JM Solutions ka bende waloso kode kawuono miyo ma bende tiyo e sekta mar gedo. Erokamano ahinya Joy kuom bedo kod odhiambo masani. Wadhi mane yweyo macho ka waduogo to wadhi mbele gi weche manyien ma wan godo. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Chakre kit ngima joluo machon amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye kuoking'iewa lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Lakini wadhi nam mondo ane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Mama kundi mwera. Dala maka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Merokoluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama solo yona, tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Kadiher mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor, takwayi mondi dial *860*418#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Machiegni kinde piem mar yango pinje ma winy mathoth fuyo kadhie manotimore tarik 10 dwe mar abich higani. Piny Kenya noyang kaka piny namba 1 e Afrika kod namba 8 e piny ngima ma winy kido mopogore opogore maromo 800 ne fuyo kachope e seche 24. Kata kamano higani kwan winy mane fuyo mochopo Kenya nodok piny nikech lokruok chal mar kor lwasi. Jafwambo marwa Joyce Oduor ne olimo Nairobi National Museum ma en achiel kuom kuonde ma ikawe nonro mag winy machopo pachoka kendo oikonwa lipodni. Higa ka higa e kor yamo ka giluwo na mataro kendo kalo e kor pinje mopogore opogore, miche gi miche mag winy fuyo kowuok e piny achiel ka gidhi e pinje mamoko. En gino ma winy timo ka gimanyo lwasi maber ma ginyalo dake kendo yudo chiemo moromo. Piny
Kenya oyang kaka achiel kuom pinje mag Afrika mathoth winy chope ka giwuok e pinje mag Europe. Kaluwore kod jalony e weche mag winy matiyo Nairobi National Museum, Dr. Titus Imboma, Kenya nigi kor lwasi maber malombo winy kendo miyo kido mag winy mathoth fuyo machop pacho ka. The goodness of Kenya is one of the places that we've got all types of habitats interlinking, even with other neighboring countries, ranging from forests. Besides forests, we've got wetlands, and all these adding together, they'll be able to give us this 170 species of birds coming from Europe. Adding to our population, then we found Kenya has about 1,100 species of birds plus. This year, Kenya was number 8 in the whole world and number 1 in Africa because of the numbers of birds we saw within 24 hours. Kaluwore kod Imboma, winy ong'eyo kaka chanore maber kapok gichako safar mar dhi manyo lwasi maber ma ginyalo dake, kendo ging'eyo yore ma giluwo moriwo kuonde mag hoho mar okak kod dho wedhe. Birds have got different migratory flyways. They don't just go anywhere. They've got flyways that will will support them with especially things like ease of energy, ease of food, and so on, and ease of habitats and so on. They want to get in during the flying. To ere kaka winyo yudo teko mar fuyo kilomita mathoth kowuok Europe magichope pacho ka? Before these birds fly, they have to do one or two things. First of all, they have to build the fat system. This, when they eat food, most of it is converted into fat. That fat is what they use to keep us energy to fly from one place to another. So smaller birds will migrate during night because it's cooler. They can use constellation. But these other birds, like birds of prey, like storks and so on, they'll fly during the day. Some birds can form V-shaped movement so that they can exchange. V-shaped means they have formed a shape that can make them pierce through the wind and make it easy to fly from one distance to another. Nikech kwan mamalo mag winy mafuyo machop e pacho ka higa, Dr. Titus Imboma wacho ni gisebedo kod chenro mar kawo nonro mag winy. E kinde limbe marwa Nairobi National Museum, ne wayudo thuolo mar neno kaka giketo otegu ne winy kaito gimako gi. Mae en achiel kuom winy mane otegu omako. So we've almost free with the bird. Bang' mako winyono, Dr. Imboma wacho ni gin kod chenro mar keto bangli e tiend winyo ka winyo magimako, gino makonyogi e ng'eyo kido mar winy machopo e pacho kae, kaachiel kod kwan mag winy duto mathoro chopo e pacho ka. The rings have got a unique number because each and every individual bird ringed has a unique number like your identity card number. So they don't share the numbers. When you write the number in the book, just like you are registered with your ID card, the information stay here and the bird goes with the ring. So next time you find this bird with the ring on, you just read the number and you can check. This can be very good for citizen science, especially when people are outside there and are observing birds and you find a dead or sick bird with a ring on the leg. You just, you can bring the bird if it's dead, or you can remove the ring and read the number and send the number to us. So with that number, we can be able to trace where it is and be able to learn many things about that bird. Kata obedo ni Kenya en piny ma winy mathoth fuyo machope higa ka higa, lokruok mar chal mar kor lwasi osemiyo winy ok budh ahinya e pacho ka. Ndege uhama kutoka Kenya kuanzia mwezi wa 4, mwezi Aprili, kukuja mpaka mwezi wa 5. Kama huu mwaka walianza kwenda mapema, kufika mwezi wa 4 mwisho, karibu ndege zote zilikuwa zimeenda. Ukiangalia kama Bonde la Ufa, mito imefurika. Ukiangalia mazingira ingine, unapata mito inakauka kwa sababu ya hii upatilifu ya hali ya anga. Kuom mano, Timothy Mwimani kwa Uganda mondo orita alwora maber kama winy nyalo dake maber. In every setup, ikuwe mjini, ikuwe mashambani, ni lazima tuzingatie mahali pa ndege kukaa na tuwaje at least kama ni boma yako uache miti kadhaa, maua, ili ndege nao wapate manufaa. Mana kaka wamedo kedo mar mondo mi warit le mag bungu, oganda imedo jiw mar mondo mi onywak lwedo, mar mondo mi orit alwora, kaachiel kod loso lwasi maber ma winy nyalo dake, kaluwore ni winy bende konyo e bero alwora. Joyce Odur, Ramogi TV, The National Museums of Kenya, Nairobi.
Oganda ma Mombasa no wuok karom gi kendo yuore nyasi mar M-Pesa sokoni mitayo kod kambi tudruok mar Safaricom e jiwo jo ohala matiyo kod lony manyasani kendo ber aluora mar chiro. Safaricom komakore kod Royal Media Services notayo nyasi no motisi ni M-Pesa Festival kaka amidi midi mar dhialo higni 18 mar M-Pesa e genge makadho wadh nam chumbi. Bende gipako jo ohala kuom jiwo chenro mag M-Pesa pachoka. Nimeibuka kuwa mshindi wa 180,080. Sikujua kama siku itaisha hivi. Nilijua nakuja kusherekea miaka 18 na Safaricom. Lakini siku yangu imekuwa nzuri na nikafurahia zaidi. The excitement we can see every time we are playing M-Pesa on the boards. It's just amazing. The presenters also, Mwala and Munai, are doing a fantastic job in delivering the execution. Happiness all around. And also to just say thank you to the Mombasa community. Ziara yetu ambayo ni M-Pesa Sokoni Festival imekuwa ya kufana. Manake tumeweza kutangamana wale wateja wa M-Pesa, wale wanatumia pochi, wale wako na till na huduma zingine za Safaricom M-Pesa, tumeweza kutangamana nao. Ujumbe tumefikisha. Piem ng'we mag Diamond League no chope piny mar Roma kama jo Kenya no nyiso kit ng'wech makare kendo yudo duoko maber e kidienje mopogore opogore. Beatrice Chebet no nyiso piny ngima ni pod en e thuon e ng'we mag mita 5,000. Chebet manotieke thuolo